mobedo list no nitiere godo. Erokamano Joyce. En adiera makende ni gini process mitime godo gi dho kisungu iluongo no pek. Kendo ng'ato nitie ka miluongo ni Sugar Directorate. Sugar Directorate ni en the custodian ma gik moko duto te matimore e sugar sector. To kae ma yula osebede malach momiyo there is lack of information kuom jopur e gima dhi mbele. En adiera makende ni kaka ng'iye kata kaka nene ni sirkal mamalo chik opogo sirkal ma the county government kod national government. Agriculture Joyce en a devolved function. To the process mwaneno ka sirkal mamalo riembo go gini kelo to kachiel kod chich mapek. Number one, Sugar Directorate sama wuoyo kodi ni onge gi capacity manpower. Ji mang'eny manitiyo kuno mwang'eyo nche oseretire. Sugar Directorate ne nigi jotich manyalo chopo 30. Kawuono jotich modong' e Sugar Directorate kikawo branches ma Kisumu kod Western to kod man Mombasa to kod man e main office Nairobi gin ji ma ok chop dhano 10. Mano achiel kuom fuok mantie kanyo. Information ma gigi kaka timore en Sugar Directorate in collaboration with the parent ministry ma en Ministry of Agriculture. Kendo okaluoro wacho ni kidwa dwaro ministry madwaro lokruok maduong' en Ministry of Agriculture. Nyaka wabed gi jatend migawo mantiere sani Ministry of Agriculture ma en edero agriculture edero mar piny mar Kenya. Waneno mana ka yulo nitiere kendo wabiro kwayo ker ni kaber te lokruok ma isikilieko ni Ministry of Agriculture dwaro ng'at ma enthusiastic, ng'ama nyalo tiyo matek machiwo gokinyi kendo ng'eyo gima timore e ministry. Ministry mar Agriculture nitiere nindo matut. Kanye